gini nyaka tire atia nyaka odhi adhia kaka ochane debed ni aiwak kuti program kama wachope ni to wanya wacho ni haiwak nikech higa ka higa wang'iga ni koth chakre dwe mane to wasebedo ka wawuoyo about climate change, wasebedo ka wawuoyo about flooding and extreme drought. En koth mapek manyochwe. Iyudo ka magi gik mosebedo ka timore to ki campaign on the platform mar change. Nitie basics monego bedni itimo kaka jatelo kata make sure no setimre kaka jatelo. Ma ka wacho ni weche flooding ng'enyne wacho ni en because kaka drainage onge malong'o to pok waneno kama noselosi. Weche mag approvals mag jok magedo kata but pi kama onego bed ni gigede wano kama go gik ma county government ema timo, approvals go wuok from county governments to mago gik moneno ka continuously osebedo ka timre to kata kudok e weche mag urban planning waseyudo ka nitie jolony mosewacho ni kuma wachope ni nitie kuonde moko nego bed ni jigede. Waseloko Nairobi gima jo kisungu luongo ni concrete jungle ma waonge gi water towers, waonge gi kata kuma wapidhe yiende kata watimang'o. Iyudo ka takataka waweyo donje e aoche, ji ogedo nyaka e dho aora wuon to magi gik ma nature maka koth obiro mang'eny to pigni nyaka ringa kuma nokete ni nyaka oringe. Koro iyudo ka asara ma ji yudo en ni oyieni yudo approval igedo tigede bath e but kuma onego bed ni gede sama masiche makama timore to piyo kang' ne dew ni ng'ato nomiyi approval, nature will take its course. Taneno ka weche matindo tindo kama drainage en gima osebedo ka ji wacho higni gi higni. Ok onego bed ni sa asaya season mar koth chakre to wayudo lal mar ngima, wayudo lal mar mwandu. Korapa ni kama wachope ni to it's not we about billions. It is the small incremental steps ma serikal both national and county governments osekoso timo kata osekoso keto proper mechanisms ma make sure ni seche ma gigi timore to wan gi kaka wanya prevent gi. Kech ka koro ndara maduong' apaya maduong' ma expressway nya experience such things, it just shows ni pok waikore. To ka giwacho ni kodhni nyadhi nyaka dwe mar 6 matiende ni kaka nyochwe odiechieng' achiel to waseyudo lal maduong' kamano especially lal mar ngima. Gi report ni ji 4 to nitie moko ma pod gikia kama nitie moko bedo reported. Koro kinyaketo ni ka odiechieng' achiel koth ochwe kamano to ji 4 otho, lal makamano neno. Kodwa chwe nyaka June wadwa yudo lal marom nade? Penjo maduong' ahinya mantiere karka to gini ok bi mana ni nolande nyoro to chwe nyoro kata olande nyocha to chwe nyocha. En gimoro ma nosechiw kata Kenya Met noselando jumbe 3-2 mokalo.